Ago erokamano ne Nyasaye mochako loso thuolo e studio ka, janeno mar LTN. Nyasaye matimo maber ochako loso thuolo mondo achak aromie kodi e studio ka. Nyinga en Pastor Omedo kata Agustino Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony, buto kor Oganda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno kamoro amora ma intie, adwa ni ikawe thuolo ni dakika moko matin 30 kende ka wawacho wach Nyasaye to bang'e ang' walam kodi Nyasach loch. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni Hawi Marach. Hawi Marach. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye kodi jawinjo. Omiyo muma madwa somo kodi Ruodhi mar 2:6, wabiro chako kare 1. Muma madwa somo wuoyo e janabi moro maniluongo ni Elisha. Elisha ne en ng'at Nyasaye, kendo ne en jal manoluoro Nyasaye. To wadwa winjo kaka muma no wuoyo. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kamoro amora ma intie, ikawe dakika matin, kul wiyi mondo weche duto wakete lwet Jehova. Erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma jawar. Erokamano janeno. Omiyo muma madwa wuoye ni Elisha ne en ng'at Nyasaye, kendo ne en janabi moluoro Nyasaye. To chieng' moro oganda mar jonabi nochokore kaachiel gi Elisha. Aeto ging'iso Elisha niya, kama wadakie kode ni tin, wahewo. Koro ne gikwayo mondo Elisha oyienegi gidhi aora Jordan mondo ng'ato ka ng'ato ochak tong'o yien mondo gigergo udi. To bang'e Elisha oyienegi ni Ayie dhiuru. To kuomgi kanyo ne nitiere ng'at achiel oparo ok wanyal dhi kendwa. Elisha nyaka wadhi kodi, nikech Elisha ne ng'at Nyasaye, ne janabi. To jonabi ka nowacho ok wanyal dhi kendwa, Elisha ok waweyi. To bang'e Elisha noduogo yie modhi kodgi. Aeto sama noyudo ng'at moro tong'o yien, kech ne gidhi aora Jordan. Yien gi chal ka gima ne gitie e bath aora mar Jordan. Sama ne gichako tong'o yien, to ng'at achiel kuom jonabi ka wile nolwar e wi pi. To sama wile olwar e pi, to noywak matek ni ruoth haparach. Mae momiyo adwa wuoye Hawi Marach. Mane wach majalcha kano tong'o yien wacho ni ruoth haparach. To gima mora gi mumani kata gima mora gi ndikoni ni ne giwuotho gi ng'at Nyasaye miluongo ni Elisha. Aeto sama Elisha nong'ado luth mobolo kanyo, miracle notimore. Nitie gima notimore, miracle. Elisha ong'ado luth obolo kacha, to olewore, wile olewore pi. To koselewore, Elisha ong'ise niya, kawe. Aeto ndiko lero niya, ng'acha notero lwete mokawe. To kore kane en le moolo. Aparo ni ng'eya gir ng'ato miolo makoro lalni. Idhi duoko nang'o? Tiende ni awuoro ng'at Nyasaye. Kare ka weche tek, to ne gimany ng'at Nyasaye mondo konyi lamo. Emomiyo jalcha noparo ok wadhi kendwa, wadhi gi Elisha. Kata kawuono adwa wuoye Hawi Marach. Kendo ng'ato biro wacho ni pastor, ane ma hapa osebedo marach. Adhi kodi e ndiko, som muma, wasomo kodi. Ruodhi mar 2:6 e wang'e. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, oganda mar jonabi nowacho ne Elisha niya, kama wadakie kodi ni tin, wahewo. We wadhi aora Jordan mondo ng'ato ka ng'ato otong' yien, wagergo udi. Nodwoke niya, Ayie dhiuru, mane Elisha. To ng'at achiel kuomgi kanyo nokwayo Elisha niya, yie idhi kodwa. Mane momiyo nawacho ni ng'at achiel noparo e chunye
ni kama wadhieni ber ka wan gi ng'at Nyasaye. Elisha noyie mi gidhi kode. To ka noyudo ng'at moro tong'o yien, wi le nolwar e pi, moywak kowacho niya, ruoth, ruoth, haparach. Mae kama pek wach nitie. To dhi mbele kowacho niya, ruoth, ruoth, haparach, nikech en le mana holo. Ng'at Nyasaye nopenje niya, olwar gi kanye? Kane jalo onyiso Elisha, nong'ado luth mi obolo kanyo, mi wile olewore. Elisha nokone niya, kawe, mi ng'atno notero lwete mi okawe. Awuoro wach Nyasaye. Kato kinyi ma kawuono ni, nitiere mama moro mobet ka winja, kata chiliel moro, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata nyathi skul moro, kata kijana moro, adier manochako maber, to kaka joluo nogo ngero ni wuoth rabora, gipo ka hapgi mane gichakogo nolal. Hawi Marach. To kisomo abich wacho niya, ng'at Nyasaye jalcha noywak matek ni ruoth, ruoth, haparach. Kata kawuono ne wuoyo gi ng'ato mawacho ni pastor, ane ma haparach. Mana kaka jalcha noywak ka wi le olwar e pi, ni ruoth, haparach. Nitie ng'ama nene kama nochako maber. Adier, to kaka wuoth rabora, oywak ni ruoth, ane ma hapa osebedo marach. To kawuono abiro lamo gi ng'ato. Muma chaka ne wasomo piny kacha, wacho ni ng'at Nyasaye nopenjo jalcha ni olwar gi kanye. Kata an babiro penji kaka Pastor Omedo ni ere kama api nolwar godo. Nikech wabiro ng'ado lodh lamo, twabolo kanyo, tikawo gimidwaro. Akia ni ng'ato be winja. Samoro en tuo adier misepiedho tok changi, in apirach. Isewuotho osiptende madongo gi matindo, onge breakthrough, hapirach. Samoro en tuo sukari, samoro en tuo ndulume, samoro en tuo maringe chogo kata ringe remo, samoro en wich bar mochwere, samoro en tuo mar pressure. Okichangi, gini oketie mwonyo yath. Tini seywak ni ruoth, ruoth, aparach. Ine ma apirach. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo gimoro. Kata en tuo mar kansa. Awacho ni kata en maringe chogo. Majachien isemanyo mondo mi changi otamore. Iseywak ni ruoth, ruoth, haparach. Ta auchiel matindo wacho niya, ng'at Nyasaye nopenje niya, olwar gi kanye? Ere kama apini nolwar go? Han benda penji ni olwar gi kanye? Nikech wabiro ng'ado ludh lamo kawuono sani. Mikawo api mar ngima manolal. Akia ni ng'ato be winjo wacho ni pastor, awinjo wecheni. Kendo awinjo dwond Nyasaye. Kare lamo nigi teko. Awuoyo gi ng'ama wacho ni aparach. Ok onyal yudo chang. Ng'at Nyasaye nopenjo olwar gi kanye? Kawuono wabiro ng'ado ludh lamo, kendo ibiro kawo api mar ngima ma jachien nolalgo. Adier ng'ato samoro nena kasani, mosemanyo tich to ok oyudi, in apirach. Certificate, degree in godo, tich otami yudo, in ema apirach, ji to yudo tich. Tini se apply kuonde mathoth, ji yudo duoko, in apirach. Ji yudo promotion e tich, indiko ji permanent, in mana casual, in apirach. Jachien oketi mane tije mane ok isomo, ema luwi, in apirach. Samoro oketi e tij ot, samoro oketi e shamba boy, samoro iluoko ne ji ka chiem, ok awacho ni tijego richo. Ing'e ni nyalo bedo gi hawi marach.
ma kata tich maber ok iyudi. Jachien ketie tich mane ok isomo. Awuoyo kinyi ma kawuono ni ng'at ma wajani ni pastor, ane ma osebedo marach. Ta auchiel matindo wacho niya, ng'at Nyasaye nopenje niya, oluor gi kanye? An bende penji kawuono, ere kama api ni oluargo, nikech wabiro ng'ado lodh lamo kawuono sani mikaw api mar tich manolal. Akiani ng'ato be winja ma wacho ni pastor, ane ma kare kiwe Hawi Marach, to ane ma aparach, mana kaka jalni e muma, noywak ni ruoth haparach, nikech ane mane wi le oluar kende e pi. Jomodong' to wigi le ok oluar. Emomiyo ji yudo gik moko to in ok iyudi, in ema api rach. To kawuono wabiro lamo kodi Nyasach loch, nikech duoko nitie. Ng'ato nena ka sani, dichuo moro, nyako moro nena ka sani, osemanyo ng'at makende honge, in api rach. Maketho ni sa kende, hemirodhno godo, in api rach. Samoro tini limo wedeni, adier, kata ng'at ma pinyi nyingi onge, in api rach. Samoro king'i adier, nyimine ni maluwi, osetedo te, in emidong' ka api rach. Hawi Marach, to duoko kawuono yudore. Samoro adier, jachien nogoli nyaka dala manitede. Samoro in gi nyithindo adek, ng'ato ka ng'ato gi wuongi, kamitedie onge, in api rach. Ng'ato nena ka sani, obedo mos kendo winjo adier, lit e chunye, koparo kaka jachien nogole e ode. Ng'eni Roho Maler neno, ji wacho ga ni pastor neno ng'ato, ano kane ng'ato. Ng'ato nena ka sani, ma jachien nogole e ode. Adier samoro nyithinde nowe chien koparo kaka chandore, in api rach. Samoro tich to in godo, dog ne kaka in gi tich, kendo itiyo, to ne dichuo ma kendi otamore, in api rach. Auchiel matindo wacho niya, ng'at Nyasaye nopenje niya, oluar gi kanye? Han bende penjo nyako kata mama, ere kama api no noluargo kawuono, nikech wabiro ng'ado lodh lamo kawuono mikaw api mar kend manolal. Akiani ng'ato be winja ma wacho ni pastor ane ma aporach, ok anindo otieno. Adier natedo kaparo kaka jachien sanda, chunya gombo mondo adog e hoda, kawuono ibiro dok e odi e nying Yesu. Samoro ng'ato nena ka adier, mosemanyo nyathi kowuotho ndalo mathoth ok oyudi, en api rach. Samoro osemadho yath aina gaina. Samoro ng'ato nena ka moko nie bwo otanda sani, in api rach, ok inyal ting'o nyathi. Samoro isedhi osiptende matindo gi madongo, ineno nyaka gynecologists, mago joma osomo imine, duoko pod otamore, in api rach. Samoro osetimni operation, nigolo growth, emomo niting'o nyathi, pod otamore, in api rach. Wuo Hawi Marach kawuono, to kawuono duoko yudore. Akiani ng'ato be winja, samoro imako adier maber, to bang' dweche adek, hejno wuok, in api rach, otami ni ok inyal ting'o. Samoro bi ting'o maber, midhi nyuolo, to kochopo, iduogo gi lweti nono, mono weteni to duogo gi nyithindo, in api rach. To kawuono auchiel wacho niya matindo, ng'at Nyasaye nopenje niya, oluar gi kanye? An bende penjo kinyi ma kawuono ni mama, kamibeti iwinjane, oluar gi kanye? Kech wabiro ng'ado lodh lamo kawuono sani, mikaw api manolal, ma jachien nolalgo, ni ok inyal ting'o nyathini, kendo ibiro ting'o e yor ono. Akiani ng'ato be winja, ibedo mos wach ni lit e dhod chunyi, tawuoro lamo mane giduoko. Ka ng'ato dhi gi ng'at Nyasaye, ng'at Nyasaye ka ng'ato dhi godo,
ma samoro ji wewi jo Nyasaye marach. Joka nopare chunye ni ka ok wadhi gi Elisha to ok wanyal. Awuoro Roho Maler manodonjo kuom ng'acha mowach yie idhi kodwa Elisha. Miracle notimore. Akia ni ng'ato be winja. Samoro ng'ato nena ka ma kwe otamore ot. Oywak pile. Hina pirach. Hera norumo. Kata ng'at masudo but wadgi onge. Hina pirach. Ng'ato samoro ninde situng, ng'ato ninde bedroom. Okuro me dhok. Hina pirach. To king'iyo mon weteni gin gi kwe kendo gidak gi kwe utegi. Mama moro nena kasani moseng'ade chunya die ne oa. Ia idhi kanye. Ta apie mosebedo marach. To kawuono wabiro ng'ado luth gi lamo. Idhi kanye mama. Ka jal cha Elisha nopenjo lwar gi kanye. Mong'ado luth mobolo kanyo milewore mokao. Kata kawuono kikifundi. Wadwa lamo kodi Nyasaye. Adwa mana ni ng'isa ni to lwar gi kanye. Wabiro ng'ado luth mwabol kanyo. Mikawo api. Majachien oler go mar kwe ni ok inyal yudo ni. Ibiro yudo kwe nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja. Ng'at Nyasaye nopenjo olwar gi kanye. Ere kama api ni nolwar go. Wabiro ng'ado luth gi lamo sani. Sani. Mikaw kwe manotamore otni. Akia ni ng'ato be winja. Mawacho ni pastor awinjo duond Nyasaye. Ni kare lamo nigi teko. Kare ka ng'ato kale wach moro matek to nego siem ne Nyasaye ni ka ema wach chandruoga ni nitie. Hai to lamo Nyasaye to Nyasaye nigi duoko. Akia ni ng'ato be winja. Ng'ato nena kasani mose manyo dhako mondo mi okendi ng'etne otamore. Hina pirach. Samoro kendo to mon dhi adhiya be okuchwanyru. Hina pirach. Kata sani nitiere ng'ama ng'iya kasani. Nitiere adier ng'at manena kasani. Ma jaode noringo. Oringo gi nyithindo te. Odong' ka pirach kendo wachne lit e dhod chunye. Auchiel matindo wacho niya, ng'at Nyasaye nopenjo ni olwar gi kanye. An bende adwa penje kijana kata jaduong' manena mawachire ni pastor ane ma jaoda noringo. Ere kama api olwar godo nikech wabiro ng'ado ludh lamo sani. Mikawo api mar kend manolal. Wawe Hawi Marach yaye. Manyalo mako ng'ata ng'ata. Haijalishi kia kata nini jatelo. Hawi Marach. Kia kata nini gi pesa. Hawi Marach. Kia kata position ma intie. Hawi Marach. To kawuono duoko biro yudore. Samoro ng'ato nena kasani mosemanyo mondo mi ogedi. Osemanyo ot. Osemanyo mondo mi ogol dala. Opango. Higni luoro tok timre. Hina pirach. Samoro ipango to chuji chida. Hina pirach. Adier samoro ipango golo dala tok timre. King'iyo adier to mbeseni matendo nosegolo dala te. Inidong' ka pirach. Samoro weteni nyaka maluwi osegolo dala te. To ine wuoyi maduong'. Inena kasani. Idong' ka pirach. Ng'ato nena kasana adier. Mano chako gedo maber. To kia gima timore. Ot manogero nochung' apoya. Joma ni chako gedo godo nogero margi morumo te magi sedonje. Inidong' ka pirach. To kawuono auchiel matindo wacho niya, ng'at Nyasaye nopenjo niya, olwar gi kanye. An bende penjo ni ere kama api ni nolwar go. Nikech wabiro ng'ado ludh lamo sani. Mikawo api mar gedo mar golo dala manolal e nying Yesu. Nikech Nyasaye matimo. Adier ng'ato nena kasani. Kong otamore rume dala kata ot. Samoro selamo ne chwore. Samoro selamo ne chiege. Samoro selamo ne dalagi. Kong otamore rumo. Hina pirach. Samoro mako nyipindi adier. Otamo gedo. Otamo kendo. Otamo yudo tich. Otamo nyombo. Jaduong' kata mama manena kasani. Inidong' e dala ni ka pirach. Iyuak odiochieng' gotieno.
nikech jochiende ma kong'o ramo. Samoro ng'ato nena ka sana tier kong'o mono. Wach ni lit e dhot chunye. Koparo min gi kata wuon gi. Kong'o dagi we min gi kata wuon gi dala. Nikech ok chuo kende ma kong'o jachien kete kong'o. Mama moro nena ka sana tier. Mowacho adier ni pastor. Kata sani udwa ni owuogi mondo odhi obil matin. Ing'e ni Hawi Marach. Iywago mama, iywago babau. Jochiende ma kong'o rado kuome. To kawuono biro timore kawuono. Akia ni Hawi ni nolwar gi kanye. Ng'ato nena ka sana tier. Mowacho adier ni pastor. Ane ma kong'o oketho ne jaoda tich. Kiwuoye kong'o to an emomako oda. Mako dalana. Auchiel wacho niya matindo. Ng'at Nyasaye nopenja niya olwar gi kanye. An bende piny olwar gi kanye mama. Olwar gi kanye jaduong'. Olwar gi kanye kata in minena ka sani. Ang'e ni ok imadh ni hero. Olwar gi kanye. Wabiro ng'ado ludh lamo sani. Mikaw Hawi mar ngima ma jachien olal go ka kong'o. Akia ni ng'ato be winja. To kawuono winjo ka Nyasaye biro timo. Samoro ng'ato nena ka diel. Ichako ohala. To podha podha. In Hawi rach. Samoro ni chako maber. To inipo ka chunyi chida. Hawi rach. Samoro iketo mar omena. Samoro en mar rech. Samoro en mar alot. Nyaka mar nyanya. Samoro uso wuoch. Kata lewni. Nopodho te. Inidong ka Hawi rach. Jomiloko go to dhi maber. Samoro yawo mar duka mar M-Pesa. Hardware. Workshop. Samoro in gi gari mar inge ndara. Samoro in gi yiedhi e nam. Kata makelo ohala onge. Inidong ka Hawi rach. Ineme ywak ni jowadwa Hawi rach. Samoro ya hotel. Kata customer madonje onge. Inidong ka Hawi rach. Samoro ni nyolo nyaka gopi. Tine loan. Dwa nego ngimani. Idong ka Hawi rach. Ng'at Nyasaye nopenje niya olwar gi kanye. Nopenjo jalcha. Ni ere kama Hawi ni olwar godo. Sama Elisha nong'ado luth mobolo kanyo. Nong'iso ng'ise ni kawe. Kata kawuono ng'ato biro kawo Hawi manolal. Mar ohala. Akia ni ng'ato be winja ka sani. Samoro en nyombo. Mipango mondo mi nyuom chieg. Ipango mondo mi jaodi onyuomi. Wachi ni kethore aketha. Idong ka Hawi rach. Samoro nyimineni maluwi nosenyuom dhok te. Ine ma podi. Idong ka Hawi rach. Samoro ipango mondo mi nyuom chiegi. Wachi ni ruchra rucha. Igni maluoro. Idong ka Hawi rach. Samoro weteni. Nyaka maluwi nosenyumo monde gi te. Inidong ka Hawi rach. Samoro mama moro nena ka sani. Giseda gi jaode igni 10. Jaode pok otero kata gweno. Min gi wachna tino nyathina. Chuori okelie kata gweno. Winji. Kawuono wabiro ng'ado luth mwabol kanyo. Mikaw Hawi mar kend. Mar nyombo manolal. E nying Yesu. Kendo ibiro nyuomi dhok. Akia ni ng'ato be winja. Samoro ng'ato nena kama nie college. Samoro en e skul. Skul otame ni ok onyal tieko. Odong ka Hawi rach. Oweteni, samoro osiepeni somo. Adier, inti we klas 7. Idong ka Hawi rach. Samoro inena ka to in e college. Nyaka fiyo tamore mitieko college. Samoro ineno ka ok idhi tieko. Idong ka Hawi rach. To osiepeni to tieko. Samoro tuo moro sando ngimani. Otami ni ok inyal somo. Samoro ni wich bar. Idong ka Hawi rach. Auchiel matindo wacho niya. Ng'at Nyasaye nopenje niya olwar gi kanye. Han bende penji ni olwar gi kanye. Wabiro ng'ado ludh lamo sani. Mikaw Hawi mar somo manolalni. Akia ni ng'ato be winja. Samoro chi liel moro nena ka sani. Adier ma Hawi rach. Opango mondo mi ogedi dala. Ok onyalo bedo godo. Hawi rach. Samoro nena ka sani. Anyuola no ma elo te. Udong koywa ka Hawi rach. Samoro nena ka sani. Kaka nyithinde som. Kaka nyithinde chiemo onge. Udong ka Hawi rach. Ng'at Nyasaye nopenje niya olwar gi kanye. An bende penji ni olwar gi kanye. Nikech wabiro ng'ado ludh lamo kanye. Wabiro bolo ka sani. Mikaw Hawi mar gweth manolal.
akia ni ng'ato be winja. Chieng' moro mama moro biro ira timona neno ni pasta hane ma aparach dala mana tede hiya osewuok 7 times. Chunya lit ok anyal ting'o nyathi. Atim ni neno bang' lamo kech noluonga ng'at Nyasaye. Bang' lamo Nyasaye notimo miracle monyuolo nyathi mar 8 nitie ngima nyaka sani. Ng'isa ni pasa tim nenda. Jal moro bende nobiro ira, kijana moro biro ira, ong'isa ni pasa asetiyo pinje 4 oko mar Kenya to aseduogo gi lweta. Haparach pasta lamna. Nalamo ni Nyasaye modhi e pinje maoko, ochako dok. To koduogo miracle notimore. Onyiewo lo, onyiewo gari, kendo gero dalane sani en e dalane gi kwe. Onyi pasta tim nenda. Jal moro bende obiro ira, ong'isa ni pasta ane ma aparach nayawo M-Pesa to jokuoge osekwalo 4 times. Mag jomoko to dhi maber. Mano kare hawi marach. To bang' lamo kode Nyasaye, duoko noyudore kendo sani oseyawo 2 tok maka. Akia ni ng'ato be winja. Adwa nasom kodi muma mogik mondo alam kodi Nyasaye. Wadwa neno muma niendi. Johana 5 kare achiel e wang'e. Jal manosebedo matuo kuom higni 38. Andiko no lero niya, malaike moko ne tugoga pi. To nosebedo matuo kuom higni 38. To ka Yesu noyude kanyo, nong'e nosetieko ndalo mathoth. To malaike gi kane tugo pi, to ng'at manokwongo donje pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. To ng'atni en ji nosiko ka kwongone akwonga. Awuoro Yesu majaber. Matimo mok ng'i ni chandruogi ni osetieko higni adi. To ka Yesu noromo kode, jal cha nong'ise ni chungi ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Hape nobedo marach. Asomo kodi ndikono mondo walam. Johana 5 wang'e wacho niya, bang' mano Yesu nodhi dala moro. Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap jo-Yahudi moro kuno. E Jerusalem kuno, e bath dhorangach malong'o miluongo ni Ranga Rombe, ne nitiere yawo moro miluongo gi dho jo-Yahudi ni Bethsaida. Yawono ne nigi agulni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne nindi agulnigo. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lorga e yawono katugo pi. To bang' tugo pi kamano, ng'at matuo mokwongo donje pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en go. To ng'at moro ne ni kanyo mane osebedo matuo kuom higni 38. Yesu noneno konindo kanyo, mi ong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo mi achangi koso? Ng'atno nodwoko Yesu niya, Rabi, jaduong', an onge ng'at madiketa e pi, e yawo e pi ka malaika otugo pi. An kadwa nadhi to ji osiko kakwongona akwonga. To Yesu nowachone niya, chungi ikaw pieni iwuothi idhi. Gi kanyono ng'atno nochango mokawo piene modhi. Adwa lamo gi ng'ato. Jalni ne ape obedo marach. Kusomo 7, ng'at matuo nodwoke niya, jaduong', an aonge ng'at madiketa e yawo ka malaika otugo pi. Nikech ka malaika otugo pi to ji kwongo ne akwonga. Tiende niya, hape nobedo marach. Tawuoro Yesu manoromo gi jalcha. Nowacho niya, chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Kata kawuono ng'ato dwa kawo hape manolal mokaw mondo dhi godo. Adwa nalam kodi Nyasaye. Adwa nalam gi ng'ato mawacho ni pastor, ane ma hapa nobedo marach. Tawinjo kodwa ng'ado luth miabol kanyo mikaw api manolal. Akia ni ne piny mane. Weyane gimitimo. Kinyalo mako TV timaki. Kinyalo gocho gi piny te go.
nikech teko Nyasaye biro wuok ka to timo miracle. Walamo, wene gimitimo. Wagoni erokamano Nyasach loch. Akawo mama ni akete lweti, akawo jaduong' ni akete lweti, akawo nyakoni, akawo kijanani, nyathi sikul ni akete lweti Jehova Nyasaye. Iduogne Hawi mana kaka Elisha nong'ado luth bobolo kacha majalcha nokawo ape manolal. Nyasaye iduogne Hawi, timne miracle e ngimane. Alamo kan gi yie ni timo e nying Yesu majawar. Erokamano janeno, mana kaka wacho ni bed gi yie ni Nyasaye osetimo. Mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omedo, ja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto koro Oganda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo, jal mopong' gi teko mar MALER. Ayudora Nairobi ka e gweng' Malakisama. Ji osekawo nambana moyudo konyruok en piny ka. Abro we mondo watude sach Nyasaye. En 0726 84 39 41. 0726 84 39 41. Nambana machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kapok atieko tago erokamano ne director Sam Malolwe TV Sam Ochola, Nyasaye mondo gwedhi, kaachiel gi ndiko kelo na nyaka jololwe TV te matiyo. Nyasaye mondo gwedhi. Wiye ok owil gosiepna manena ang'eni ginena kasane gihero this program iluongo ni Tobias Munga mano jakindu Kanyadhiang'. Nyasaye mondo gwedhu kamoro ma untie. Ang'eni gwedhoru mathoth. Nyasaye mondo gwedhi ka watudore. God bless you so much. Thank you.